Sono chakre. Wasebedo gi je sirikal Osako mang'eny kabisa. Yes. Mabende waseno thochgi gi nyalo margi. Samoro ne ok ochopo expectation mar jago kura. Victor, ing'eyo ni sirikal wasebedie chakre independence nikech wan joluo wan jo Kenya. But pok wabedo gi positions kami itok. Inyo gima waziri made wacho kamoro ka. Ni kata nosebede bunge for 15 years. Tiyudo ka samoro keto gimone budget to kawo kata 6 years kata ka pok ochaki. Nyiso ni ng'ama dhiro gino onge kami to. Yes. But ing'eni seche go ne nitie ogula go mano inde tich. Badi be gini no inde tich. No Victor. Ini seche ma onge minister ma finance. Victor ing'eyo ni sani kidhi ka jirani kacha. Dala ugongo kacha jirani nigi chiemo. Okinyal ng'eyo nya toko ni kaka odwaro. Ing'eni kaka tokni mathis dipani mane mantie. Keto nya isi ni an chiemo to rumo kawo ma. Ikiema ni e jikon. Sani wana waone jikon Victor. Sani wana mwatoko. Kawuono mbadi wacho ni ndechi ni kata king'eyo ncha dhi mambo leo machiegni. Ndechni wa mano kuom giwa mano kuom kawuono at least ginon going kata ka jowa wacho ini jowa ngata winjo kwacho ka ni en gi gari to back dot odwaro mondo ndaro rum piyo ni at least jowa dwar but jowa ni garaka imbe winjo kiwacho ni ok en chai michwako mimo ko gas ni pap to chiek ndara ni meloso ni processes mang'eny but gima moro ni at the end of Ruto's term e 2032 wan gi lembe mang'eny nyaka wan jokano wadhi yiero higa manyien no Osako yiero to wadhi higa manyien ma chik wacho ni wadhi higa manyien but ngeni nyaka ibed ni ing'eyo kaka idhi yiero wang'eyo wan kaka jo UDA gi jo sirikal wang'eyo ni wan wadhi yombo nikech nyaka sani wadong' gi higa achiel gi wicho matin to pod waonge opponent nikech kata sani kata ng'a piem gi Ruto pod onge ng'ama ochung' ni dhi piem Elido walo ni ka ngeni okombo dhi chung' gi Ruto Professor Frederick nitie ka nitie joma dhi kombo nitie ka Victor wan gi Kalonzo Musyoka nitie ka poko chumbo wan gi David Maraga nitie ka podo chung poko wan chuma na IBC mondo temnegi clear so nyiso ni samosa ng'ama ng'ama masani bro pod mana gi IBC ng'ama dhi pod gi IBC e modhi ngino chung gi Ruto sani jogi gombo chung gi Ruto pod wan gi joma gombo dhi chung gi Ruto ing'e ni presidential candidate Victor ken ging'e chiwo kinde jago chung kech nwang'eyo 2022 by 2019 wase ng'adhi piem gi Raila mane ni William Ruto but sani pok wang'eyo ng'am to ng'eni wadong' gi achiel so nyiso ni Ruto might go unopposed nikech jogi pok oyiero ng'ama nyalo chung gi Ruto motegno so wakwani ka Nyasaye oyie an kaka an Osako kaka party piny 2022 ing'eni 2021 December yes ema jakom Raila Odinga olando chung' mare kako ji dhi Kasarani but now by between 2020 December pok ochope December kanya ka koro to thuondi bi wuog oko to kile ka thuondi gi oge thuon mochomo yo manyalo dhi piem gi Ruto Victor anyway ok adwa wuoyo mang'eny gima ng'eyo ni kaka jasirikal an gima ng'eni William Ruto ka Nyasaye omiyo ngima duto te kech gima duong' walo no en ngima to biro wuok e 2032 ka Nyasaye omiyo ngima kaka